Weche mag dongruok mag kaunti nitiere e lwet governors mag kaunti. Kata kamano, joute governors bende nitiere koda ting' maka kod kacha e kelo lokruok e counties ma pachoka. Kawuono wantiere koda min od governor ma Migori Agnes Ochilo, ma bende nyiso wa ting' ma en godo e county no mano ma Migori. Oimore kendo machiegni. Machiegni kabisa e chilo mar mine wacho kanyakla kode Ramogi TV. Erokamano. Penjo ma bende ji penjo ahinya ni office min od governor kata first lady en gino ero ma bende piny owacho opuodho to utimango. Erokamano. Office first lady kata jaod governor mar county oken office ma sirikal onen ong'eyo, oken a constitutional office. En office ma obedo created mondo kony governor o deliver gik motimo. Oken office ma bedo funded kata gi anything. En office ma rely on ng'ama nitie kanyo ero ema neno kaka onyalo konyo e yore mamoko. Koko miye pesa to neno kaka connections ma en godo ere gimo nyalo kelo. Kaka sani aparo ni Migori uwinjo ka through officer gi networks ma an godo. Ase kendo Safaricom kendo sani gitimo gimiluongo ni fistula corrective measures. Wan gi treatment ma konyo mine man gi tuo mar fistula. Fistula en tuo ma miyo nyalo yudo kopo ni obudho gi muoch e seche mang'eny kapok onyuol. To ma tuo ma miyo mine bedo gi wich kuot mang'eny nikech ok inyal wuok oko, ok inyal konyo nyithindi, ok inyal dhi e chiro, ok inyal kata dhi e liel dalo. Ing'eni joma mine wahero dhi e liel utewa. Koro mano ilorori mane ot. Kendo wasewuoyo be gi jo Sickle Cell Foundation nikech nayudo mine man gi nyithindo man gi sickle cell to nyathi man gi sickle cell nyaka muony yath. Koro connections man an godo nikech an ng'ama ok rit ni abro ka winjo ka ng'ato nigi problem tamanyo ni ere kaka wanyalo yudo kaka ikonyo jogi. Koro waseyudo konyruok kendo waseyudo clinics moko e Migori magi ok bed funded gi county government, magi bedo funded gi development partners. Bakanyo bende wabo medo twake matut moko kuom projects ma bende itimo. Kata kamano pod wadwa ni mondo ilernwa office first lady untiere bende gi riwruok ma idendo ni First Ladies Association. Jokanyo mage gin first ladies duto tema pacho ka koso ng'ato yiero mar bedo kanyo kosa bedo nade? Ing'eni kane governors oyiero mokwongo gite ne gin joma chuo. Koro monde gi nobiro together ma ne giformo gine association ma registered miluongo ni County First Ladies Association. En romo mane giromo nikech ne gifwenyo ni gin gi problems gin gi shida machalre. Ne gineno ni ang'o ma ginyalo timo, ere ka ginyalo riwore mondo gibed gi duol ma ginyalo kata dhir ng'ato ma gikoni wan joma kama wadwaro ni mondo konywa yo kama nikech ka in ng'ato achiel to nyalo bedo matek. Koro riwruok ni ng'ata oyiene mondo donji. Tiyudo ka nitie joma active to joma ok active. Sani chairman Wacho lady marwa iluongo ni Alamitu, first lady mar Sabit, to an mabet kani ane deputy mare. Waromo kwa winjo kwa riwore gi partners manyalo konyowa. To ang'eni ji mang'eny penjo nikech sani koro wan gi chuo 6. To constitution o define first ladies as spouses. To bro chunwa ni nyaka koro walok nying ni nikech koluong ni first ladies to miyo jomoko neno ni magir mine kende, ok en gir mine kende. Kata nyiche wan gi romo, nyiche wan gi Mr. Wanga, en kende moyienwa ni waluonge ni first lady. To eventually opuodho nyingno ero. To gimwadhi timo wadhi loko nyingno mondo koro bed all inclusive mondo ji tone ni en gir jok ma otedo ne or joma otedne gi governors magwa. Erokamano ahinya. To ere kaka koro uketo ni tich ma itimo kod tich ma governor timo ok utuomru e tijeu kata ok utim gimoro achiel ofise gi duto? Gima timore ni wan kaka first ladies ok noyierwa. Wan tichwa en support gima government timo, gima governor timo. Tifwenyo ni sama wa campaign wan be wadhi oko wa campaign, koro wawinjo shida ma ji ni godo. Koro waneno ma governor nyalo konyo immediately wa forward ne governor. Mwanyalo konyo governor mondo wamany yore moko mondo wamiye kony be watimo. To ok watim ni wane moyierwa. Watimo mondo wa support gi nikech wan ok oyierwa. Erokamano ahinya. Koro wang'iyane to gin kuonde mage kata tije mage ma bende ofisi kaka mano mar Agnes Ochilo time county ma Migori? Sani kaluwore gi shida mananeno
na wuok mondo apenj ji oko ni ere kaka wanyalo konyo tuo makama. Mokwongo nafwenyo chieng' moro kane ane mtoka. Ing'eni samwa campaign nitiere nyiri miwuotho godo maluongore ni Warembo na Ochilo. Warenjo na the county governor. Koro chieng' moro abede mtoka ta awinjo tik moro. Tadhao ni to unda kuluokru ya ng'ama koluokore. Ting'eni the all kato giling te dichiel. To kana lor to nopimo na ni tuo ma an go ni en tuo makata luokra to korum. To en tuo mosethaga. To ndalo no ne ntiere Kenyatta ne timo operations go. Koro naoro nyako ni modhi mothiedhe moduogo. To ng'ama nogona erokamano ne en chuor nyako ni Koro nafwenyo ni kare magi e gik makopo ni omiwa telo. To wamanya nene ni ere kaka inyal tim. To ema nawuoyo gi mine manosetiyo kaka first ladies. Nawuoyo gi county first lady ma Bungoma maniluongo ni Caroline Wangamati. To kona ni adhi ir jomiluongo ni flying doctors. And tijwa ni itimatima by walking. You just idhi adhi penjo gi ni bunyalo konywa. To nadhi ir jo flying doctors. Tafwenyo ni Migori nokoket kate list. To giwacho ni nikech nadhi irgi. Giko ni gidhi chako gi Migori. Kendo sani en program madhi mbele. Watemo kwayo mine te. Sani nyoro ne wayudo mine mwanya kaka Kajiado, Narok. Koro en tuo mathago mine to mine pando. Gilingo de dendgi. Ko owegi manero kendo nche kandalo mana campaign ayudo mine 15 manobiro kwayo ni kanyalo ta yudne gi yath maginyalo miyo nyithindo nikech sickle cell nyathi manigi sickle cell nyaka muony yath daily. Yath achiel ma most expensive and 40 and siling 45. Ting'yo ni koro miyo dwani mondo kaw 45 ni odhi omi nyathi koso kaw 45 ni onyiew go chiemo. Koro nawuoyo gi jo Sickle Cell Foundation, achaka wuoyo gi Hemophilia Foundation, magi yes ani giketonwa clinic 2, achiel Migori, achiel Rongo. Kendo sani watimo gimoro miluongo ni child nurturing. Wasefwenyo ni king'iyo report manyiche wayudo, Migori wayudo ni nyithindo tinde ok dong kaka chon. Chon ing'eni ni nyithindo dongo maboyo madongo to wasefwenyo ni nikech nutrition. Nyithindo tindo ok dongi. Koro ok giyud chiemo moromo. Ok giyud chiemo makare kendo ok giyud moromo. Koro nitie moko mo othirno, moko modhero, to gi moko machamo chiemo moko konygi. Nikech yudo ka sani miyo nyalo kata kao rech odhi ous rech to nyieo ne nyathi mandas. To kong'e ni mandas ni ok en gima dhi konyo nyathi. Koro wan kendo gi organization machielo mar first ladies kata first spouses ma ae the block mar Lake Region Economic LREB. Koro waseko ni wadwaro ni mondo wamany kaka wanyalo change the story. Ing'eni kopo ni chako story mopogore mwedo kothegeti kidok mano chakore go cha tinyalo yudo solution. Koro wasero ni kwadok mwayudo kaka nyithindo kako mak ich modong nyaka higni 3 kwanyalo kete mwede nutrition maber dhi konyo. Koro sani wan gi partners mosebiro madwa konyo mondo counties ma within the LREB region te obed ni wan gi program mamiyo nyithindwa bro dongo nikech nyathi samoro sodongo motegno no to dhi bet mariek kendo yudo ni shida moko mwayudo sani bro rumo. Kochako medore gi mano an pacha gima nadwaro na timo gik en ni adwaro ni mondo ayud mine kaka ginyalo yudo konyruok, economic empowerment. Asechako wuoyo gi teams manyalo konyowa miyo wasako mondo wabed mondo mine gi ka gisechango to giyud gima giwuok gidhi gitimo nikech kodwa ni mine obed to gima gitimo onge. Nitiere pesa mabe asewuoyo gi governor marwa awacho ni ka ginyalo to gikete pesa moro thenge nikech an aonge gi duol e kuno ero. Kora kono gini ka giyie to gimanye pesa kendo kona ni sani gitiyo mondo giyud pesa midhi ket thenge mondo wachak miyo mine e lwetgi mondo gigo ohala nikech kana campaign ayudo ka wan gi mine Migori wan gi mine motegno kabisa. Yudo ka mtie mine mapure dho nam to yudo ni gima miyo ok giyud gima romo en fertilizer, en resources, en transport, en gik makamago ero. To komigi ka gibedo empowered to they'll be ang'eyo ni gidhi loso ngimagi magirit gi nyithindgi yo makare. Ing'eni ng'ato kowinjo weche mag kaunti ma Migori to wach mabende biro ahinya ma bende mulo dongruok makono gin wach weko mag FGM kata nyange mar nyithindo manyiri. Kiani mano bende en achiel kuom projects ma bende kawo koso? En achiel kuom projects go ng'eny. Wachalo ng'ama dhira ma dhiang' onyuole dalagi nikech gik ma idwa ni watim, gik ma waneno onego tim ng'eny. Ji mang'eny ka ng'iyo Migori to nyalo paro ni Migori en joluo kende. To 1/3 of the population en jowa ma jokuria. Kendo uyudo ni Migori bede
kamiluongo jok manigi tabu mar FGM kata jok ma practice FGM, tiyudo ka Migori luongo. Koro manyiso ni kiluonge nikech a fraction mar jowa, to nyiso ni en gima oenea kabisa. Nyiche wa bet piny, moa oluong Mama Aisha Juma, manyicho biro, moa wuoyo gi jo owetewa ma jokure, moa yie ni wadhi wuotho gi jo kanisa, wadhi wuotho gi jotende gi jotelo mag kigine mag dini mag groupings mag clans. Kendo wang' ni wadwaro ni mondo chuo be koro ne gima gini timo ne nyiwa, nikech iyudo ni nyathi koter nyangi to nitiere gik ma koro bedo matek, nyuol bet matek, kendo iyudo ni koro kosetere nyangi to odhi tedo chon, to kodhi otedo chon to koro family modhi raise kendo dhi bedo gi disha sako mok konywa. Koro mano be program wachako. Anamor ni Mheshimiwa Aisha Juma nowacho ni oyie miyowa pesa, nikech wayudo ni mine emitero nyangi, mine ema ng'ado, ema timo iluongo na gine maging'ado kendo wan mine kendo mwapando nyithindo sama koro wadwaro ni mondo tergi nyangi, to jogi ichulo mondo tim. Koro wayudo ni kopo ni wanyalo yudo ne mine gima ginya time thenge mok en wach nyangino, to bro konyo. Koro wayie ni wadhi manyo pesa mondo wamigi mondo gichak timo tich machielo molo mar ng'ado or kata practice FGM. Erokamano ahinya. Sawa bende aneno ka rumo, to penjo ma bende wuok kendi en wachno ero ma bende omenda iwacho ni iwuoyo mana gi ji mondo konyu, to iparo ni bedo ni uonge go omenda moket ma bende konyo e tayo tijeu bende duoko weche gi chien, to iparo ni piny owacho owinjo bed ni chuogo agulu moro ne afis mar First Ladies? Kake wacho na en kare, bedo ni waonge gi pesa ni miyo koro gik madwaero timo ok wanyal timo, nikech luore mana ka joma konyowa ogolo pesa. Kaka First Ladies wasebedo kamoro achiel, mane the previous regime manorumo ni ne COG or Board of Governors no bet piny mokoni mondo wa create office mar First Ladies. Each county o create office mar First Lady mondo bed funded. To gima tek ni ing'eni office ni onge constitution. Koro nyiche osendiki ma barua oterne Attorney General mondo koro nyiswa ni be ginyalo yie mondo First Ladies office obedi mondo wayud kaka wanyalo konyo governor. Yeah. Mano ni kare, kech bende aneno ka ng'ato oro na picha mar apis ma bende nochuogi mano mar jaod kata min od Musalia Mudavadi. Waparo ni kaka ibende osechuog da afis no gi sir makamano ubende mano bende nyalo choponu. Pod waloso kodgi, wayie ni wang'e ni bro chopo, kata ka ochopo sama wantie to bro chopo, nikech First Ladies team a lot of work. Iyudo ka gik modhi korka jok mathagore kaka jomong'ol, mine ma thagore, nyithindo manyiri, issues mag sanitary towels, iyudo ka First Ladies gi timo a lot of work. Kakoro kata wach fistula mokelnwa ni already kaka bet kodika ni already an gi 56 patients mosebedo confirmed, to Safaricom nicho yienwa ni odhi timo 50. Koro ing'eni momedore gi pod wawuoyo kode ni mondo ka giyie to gi extend the period, nikech operating mine 56 e ndalo 4 kata juma achiel ok bi romo. Koro pod wawuoyo kodgi mondo gitem. Tido ka mondo mi othiedh 100 en siling 300,000 300,000 Kenya shillings. Koro ineno kigo gi 56 en pesa mang'eny ma ng'at machielo mani oko to nyalo koni, to kata pesa no miya timgo gimoro to dong' ng'e kaka mine go dak, kaka gima mine go winjo, kata endo kawo pesa ne momedo. Kato kendo bwa medo go erokamano jowa ma johala ma Rongo to gi johala ma Migori at large be osebiro omedowa yo mwanyalo konyo, nikech sama jogi nitiere ka en gi joma rite gi ng'eni osiptal ok bing'iyo. Koro nyaka wamanyi joma rite gi to gichiemo nang'o to gidak nang'owa. Amor wacho ni Rongo University osekonyowa, Bansi Supermarket osekonyowa, Zamzam Supermarket osekonyowa, Jofa Hotel osekonyowa, magi jo ohala manie Migori. Ging'eny moko kabisa mo, nikech erokamano ahinya. Mane dakika achiel wachni mogika watieko. Akwa bine owetewa ma otedo ne josiasa ni ne uru kaka wanyalo konyo jopiny e yo makare, nikech sirikal ok nyal timo gimoro amora, to wan gi dhowa wanyalo wuotho wadhi wamany gimachielo. Watem uru, nikech
minegi samoro samani campaign to imbe ineno mana ni imbo nego bedni timo gima gavana timo to resources tionge to kik wabed piny ka en gima inyalo timo dhowa ni can do so much wuo gi ng'ama inyalo wuoyogo many network ni mondo ikony matin wan kati konyo ma ng'ato achiel to ng'eni ngimane biro lokore manyaka chieng'. Erokamano ahinya. Erokamano maduong' koyudo thuolo mar bedo kodwa odhiambo ma kawuono e chenro mar Mine Wacho ka bende watwak e Ting mano mar Mina kaunti. Kata kamano kik idhi mabor ka pod waduogo wantiere gi mathoth ma bende biro mbele ka en mae. Asekonyo nyithindo madhi karibu 30 gi wiye.